Migori ahinya West Kanyamkago, sub-county ma Uririe, county ma Migori, wadhi nyaka Kisumu. Motenre kod weche mag MCAs. Moko kuom jood bura mag county ma Kisumu wuok tung' mosuo gi spika margi Spika Oraro magikoni ong'wony e mbalang magi omenda mag chulo udi magitiyogo kaka pise mag wards, omenda mawinjo gi ng'iewo godo nyamburko kaachiel kod mago okumba mag thieth. MCAs go singo mar rocho chenro mar twak e od burano tok wuok e yweyo poni dwaro margi ok ochopi ka giseyo spika kuom siko mana gi wuodhe madhi e pinje maoko. Spika Oraro, karan mar od bura mar kaunti ma Kisumu kod moko kuom MCAs sani nitie Arusha e piny Tanzania. Records show that the spread of the virus. Wab okti kod wabere Kisumu County Assembly. Telo mar Oraro tamore chulo offices mag MCAs at the ward level. Wachandore kanyo. Otamore chulo MCAs allowances gi. MCAs wuotho mana gofuku nono. Sani sikuli yao. Medical insurance Oraro gi klako tamore chulo. Wadwa thiedhore sani to wadhi mana district Girasia jodalawa magi tabu mantie Kisumu County Assembly to Oraro wuothe ndege olokore me ndege koni gi koni. Wakwayo mondo Spika Oraro obi obede piny gi members ge onyiswa kuma pesa dhiye. MCAs olokore jukwecho i Kisumu County to wan jotelo. We are in a democratic world where oyine ngato mondo tim gimoro maber at the right time, but koro Oraro timo gimotimo ni koro dhi extreme, so nyaka obed oko mobuo gi members mondo kony members ni members gi bende nigi joma pidho, members gi bende nigi joma girito, members gi bende nigi joma gikonyo, members gi they need some other services mana kaka leadership matire katimo. Nwadonjo offices gi dwe mar 9 nyaka kawuono landlord oloro dot mar office. How can I operate without an office? Ward manager na wuotho mane street give briefcase emo savage ka jipogo basari. Wakwa leadership kotel negi Oraro oluong kamkunji communication margi is poor. We need communication. Kiko luorwa to wach mang'wech moringo oko go ok bikonyo. Let us come together, we work together. This assembly okwadware lweny. Okoda kelo lweny mana ka members waito wasewacho e assembly ka wasegore before okoda gore kendo to ka the leadership do force mondo wagore to wabiro make sure na assembly ni okti nyaka issues mag jopiny bed addressed